Olimo ya wendona Abali limo ya Olimo ya wendona Japuonj limo ya. Agone Ruoth erokamano, Nyasaye malich motimo ng'wono kawuono mondo wawinj kuome. Walamo Nyasaye kapok wachako. Nyasaye mantie, Nyasaye marambi, Nyasaye maratego, Nyasaye ma janyalo. Ruodh umbe lwenje yud duong', Nyasach Ibrahim, Isaka gi Jakobo. Erokamano osemiwa thuolo mondo wawinj kuomi. Arwaki in Roho Maler mondo ipuonjwa, iwuo kodwa, inyisri ka dwachi timore. Anga duto te mak mondo owinj wachni, nikech wachni ngima kendo tiyo. Wachni bith moloyo ligangla ma dhoge ariyo. Erokamano oseyudo duong'. Kaw thuolo e weche duto te e nying loch mar Yesu Kristo. Amen. Akaw thuolo mondo arwak johera mar Lolwe TV kendo wasomo wach Nyasaye e thuoloni. Wayudo wach Nyasaye kowuok e Injili mar Johana 1 matindo 1 nyaka 3 kendo wabiro chikore matindo bende 14. Muma wacho niya, kar chakruok wach ne nitie, kendo wach bende ne ni kod Nyasaye, kendo wach ne en Nyasaye. Ne entie kar chakruok kod Nyasaye. En ema nomiyo gik moko duto ochwe, kendo ka onge en, onge gimoro kata achiel ma nochwe. Matindo 14 wacho niya, wach nodoko ringruok mi nodak e dierwa. Ne waneno duong'ne, duong' ka mar wuowi ma miderma moa ka wuoro, kopong' gi ng'wono gi adiera. Amen. Agone Ruoth erokamano. Wach masomo thoro mare kata thuon wach yie ma dwaro ni Nyasaye owuoye kodwa kuom teko mar Roho Maler en teko modak e wach. Teko modak e wach. Johana Makasebedi, achiel kuom jopuonjre mar Yesu Kristo, jal mane Yesu ohero ahinya kaka nyaigara mane wuotho gi Yesu, wayudo wachne ka nondiko e Injili mar Johana. Nowuoyo kuom wach, wach mane otimore a kar chakruok. Kendo ondiko ni kar chakruok wach ne nitie. Ka Nyasaye ochako chweyo gik moko, ka Nyasaye gi duong'ne obetie, ka Nyasaye wuoye chakruok achiel to wacho ni kar chakruok Nyasaye nochweyo polo gi piny. Aeto piny notimo ataro gi mudho mandiwa. Kendo wacho ni Roho mar Nyasaye ne wuotho e wi atarono. Piny be ne onge kido. To wachni Muma siro ni Nyasaye nowuoyo kawacho ni ler mondo obedie. Wach kende ema ne Nyasaye owacho. Ka mudho oimo piny to Roho Maler wuotho e wi ataro ngala. To wacho ni ler mondo obedie. Sama nowacho ni ler mondo obedie, wachno nomiyo Nyasaye oketo ler kuom wach. Ochako wacho ni mondo pi opogre kod lowo. Ochako wacho kendo ni polo bedie mapogo pi mamalo gi mapiny. Nyasaye nowuoyo kuom weche mar teko mane nitie. Tiende ni wan gi Nyasaye Wuoro, wan gi Nyasaye Wuowi, wan gi Nyasaye Roho Maler. Chakruok kanyo wacho ni Nyasaye nochweyo. Aeto e chakruok kanyo wacho ni Roho Maler ne wuotho e wi ataro. Tiende ni jal mane chwecho Mane iwuoyo kuome ni ler obedie, polo mondo opogre gi piny, pi mondo opogre gi lowo motwo, le, le mondo obedie e thim, winy mawuyo e kor polo mondo obedie e kor lwasi, eka rech kod gig nam mondo obedie nam. Wachni ne tiyo kuom jal miluongo ni wach. En Yesu wuod Nyasaye. Mane wach mondiki ni kar chakruok wach ne nitie. Wachni Muma lero kisomo weche mane Paulo ndiko ne Timotheo ni wach Nyasaye ondiki kuom much Jehova. Wachni konyo kuom rieyo, wachni konyo kuom tiego, wach Nyasaye konyo kuom puonjo, wach Nyasaye konyo kuom kwero. Nondike kuom much Nyasaye. Tiende ni wach Nyasaye kisomo to onego ji obed gi luoro gi kibaji kara kapok oyal wachne. Newera en Nyasaye, en owuon wachno en Nyasaye. To miyo wach Nyasaye nigi teko malo weche te ma ng'ato nyalo kalie, ma ng'ato nyalo neno, ma ng'ato nyalo romogo, ma nyalo gore kata gi ngima ng'ato weche. Emomiyo thuolo ni Nyasaye oketo wach e chunya mondo ael tiende weche modhi gi iye. Muma lero ni kar chakruok wach ne nitie. Tiende ni ka gimoro amora, gimoro amora pok nochwe, wach Nyasaye ne nitie. Miyo kata kilere kawuono, gima ng'eny maro yie rombo, gima ng'eny ma ndalone osedak, gima otimo tir ma limitidi, gima di gima dipimgo onge. Gik moko te winjo Nyasaye, wach Nyasaye, kendo gik moko te nitie nikech wach Nyasaye. Gik moko te ngima nikech wachno. Gik moko te yudo ngima gi ler kokalo kuom wachno. Gimomiyo adwa nawuoyo wach Nyasaye namba achiel ni en gima ne nitie, en kawuono, obiro dhi nyaka chieng'. Wach Nyasaye ok bi rem, wach Nyasaye ok bi kalo. Johana kobedo piny to Roho Maler oidhe. Kendo kisomo fweny be mochako ndiko ka en e chula mar Fatimo achiel matindo adek to wacho niya ni gin johawi jogo masomo wachni kendo jok mamako weche ma gisomo aeto gitimo gima giwinjo e somo ma gisomono. Johana lero wachno kendo ni wach Nyasaye ema miyo gik moko bedo kare. Wach Nyasaye ema miyo gima onge betie. Wach Nyasaye ema chweyo gimoro ma gino bed kare. Wach Nyasaye nigi teko, nigi loch. Wach Nyasaye nigi nyalo ewi weche te. Wach Nyasaye osetem kendo oseyude ni wachno ngima. Wach Nyasaye emotere mach motem mochwaki nyadibiriyo to wachno ni kare. Weche te nyalo biro to rem, to wach Nyasaye onge rem e iye. Weche te nyalo kalo, wach Nyasaye ondiki ka Yesu wuoyo ni gik moko te mineno mane bwo wang' chieng' nyaka e polo biro kalo kendo biro lal nono. Ndiki ni piny gi gigene te biro rumo, to wach Nyasaye ok nyal rumo. Miyo wach Nyasaye kilere kata ka in kode kiwinje kata kisome chunyi onego bed gi kirni gi bwok niwera ma Nyasaye yie ma en Yesu Kristo jal mane nitie gi Nyasaye. Wach Nyasaye ondiki ni ne en nitie, tiende ni chakruokne ne en nitie ka gik moko pok ochakore. Wach Nyasaye ike oingo iki. Wach Nyasaye ike oingo kwere gi kwere ma wang'eyo mag nonro mwa aye. Wach Nyasaye oingo higni mag jobilo. Wach Nyasaye oingo nyaka gik magalagala mag kuong' mag tora mag chien mane otimore ndalo gi ndalo nyaka mag kwere machon. Wach Nyasaye otelonegi, wach Nyasaye okwongonegi, wach Nyasaye nigi teko. Era ok en gima nyobiro nyoro, en gima no nitie. Mano e gimomiyo wach Nyasaye nigi teko. Wira osekalo gik moko te, osekalo lwenje mang'eny, osekalo tembe mapek, pod ochung' kongirore, olocho kendo ok loke. Gima wile be onge. Ma emomiyo Roho Maler omiya thuolo mondo awuoye kodi e wach Nyasaye. Ok ang'eyo kaka ikawo wach Nyasaye, ok ang'eyo kaka iwinjo wach Nyasaye, ok ang'eyo kaka irwako wach Nyasaye, ok ang'eyo kaka itiyo gi wach Nyasaye, ok ang'eyo kaka elruok mar wach Nyasaye tiyo e ngimani, ok ang'eyo kaka wach Nyasaye konyo chunyi. To da wachni ni mokwongo kata obed gima loro winjo kata gima loro paro, bedo ndiki ni wach Nyasaye koler, wach Nyasachwa, Nyasach polo gi piny, Nyasach Ibrahim, Isaka gi Yakobo, Nyasach Musa wuod Abraham, ma wachne nogolo Israel e piny Misri, Nyasaye ma wachne nobaro nam makwar, Nyasaye ma wachne nomiyo Israel oneno chiemo mar mana ka e polo ka pidho Israel, Nyasaye ma wachne nomiyo pi wuok e lwanda, Nyasaye ma wachne ngima kendo tiyo. Wach Nyasaye wachne no bith moloyo ligangla ma dhoge ariyo mang'ado koni gi koni. Wach Nyasaye bith, to ni wach Nyasaye no kolere kata ng'ama pache ming', ng'ama winjo ne rach, ng'ama onge ng'eyo, ng'ama ura omako, ng'ama rochruok omako ngimane, wach Nyasaye koler, haleluya, to kelo winjo kendo kelo ng'eyo. Wach Nyasaye golo agola ng'ato e kia, wach Nyasaye golo ng'ato e ura, wach Nyasaye golo ng'ato e twech, wach Nyasaye golo agola ng'ato e dong' gi kwamo, wach Nyasaye yaw gik molor, wach Jehova gonyo gik matek manotwere, wero ngima ongima. Gima ngima nigi lwete, gima ngima nigi wang'e, gima ngima nigi tiendene, gima ngima wuoyo, gima ngima nigi teko, gima ngima nigi loch gi nyalo. To wach Nyasaye Roho Maler wacho ni wachno ngima, aeto tiyo, aeto bith molo ligangla ma dhoge ariyo to nopo paro, opo chuny, odhi ondhudho, odhi nyaka e iye kama gimoro nyalo pondo ei chogo, nyaka ei remo mopog paro gi chuny. Wach Nyasaye. Haleluya. Iwinjo nade kuom wach manade ma intie? Ineno nade kuom wach manade magore kodi? Ineno nade kuom wach manade makedo gi chunyi? Ineno nade kuom wach manade moseloyo ngimani? Wach ma mayi kwe. Wan gi gik ma miyo ng'ato onge kwe. Wan gi weche manyalo tamo ng'ato mor. To wach ma Nyasaye oketo kawuono ni en ni wach Nyasaye ngima, wach Nyasaye nitie, wach Nyasaye ne nigi Nyasaye, pod en gi Nyasaye nyaka kawuono. Wach Nyasaye nomiyo gik moko te nochwe. Agone Ruoth erokamano. Wach Nyasaye omiyo dhano ochwe. Wach Nyasaye omiyo le ochwe. Wach Nyasaye ochweyo gode. Wach Nyasaye ochweyo nyangumi, ochweyo nyaka nyang', ochweyo nyaka lete mag nam. Wach Nyasaye ochweyo rawo. Wach Nyasaye ochweyo liech. Wach Nyasaye ochweyo simba nie thim. Wach Nyasaye ochweyo kifaru. Wach Nyasaye ochweyo jowi jamuomo. Wach Nyasaye ochweyo nyaka winy ma kor lwasi. Wach Nyasaye ochweyo nyaka gik michamo mamiyo dhano bedo mangima. Wach Nyasaye ochweyo nyaka kothe. Wach Nyasaye ochweyo nyaka aore gi nam, ataro ngala. Wach Nyasaye, haleluya, ochweyo nyaka gik mineno nyaka ma ok ne. Mano kaka wach Nyasaye lich, mano kaka wach Nyasaye gima lich miwuoro, mano kaka wach Nyasaye duong'. En e gima nochwecho. Tiende ka Nyasaye nosetieko chwecho to nomiyo dhano teko mondo dhano orit puodho mar Eden. To dhano ka nomiye teko, nomiye teko ewi gik ma Nyasaye nosechweyo. To eka Nyasaye nokudho muche ma nondiko wachne cha e um dhano, to dhano obedo mangima. Aeto dhano obedo gi teko mar Nyasaye cha kuome. Aeto miye wach ma en wach Nyasaye, ma en injili miyalo, wach Nyasaye man gi teko mondo dhano omed timo gik moko, mondo dhano odhi nyime gi tich Nyasaye. Emomiyo dhano en ng'ama lich ahinya. Nochwe kit Nyasaye owuon mondo odhi nyime gi tich Nyasaye, aeto Ruoth omiye rieko mondo ong'e erruok mag weche mag Nyasaye modhi gi iye ma ng'ato nyalo yudo ka gimoro nyo onge to newera en gi wach Nyasaye. Wach Nyasaye biro gweno gima onge mabedie. Wach Nyasaye biro dado gima nomoko matek magol oko. Wach Nyasaye biro muko gima nyo geng'o ne ng'ato yo ma ng'ato ok nyal kalo. Wach Nyasaye biro dwaro gima nolal mabor kata nowite ei nam lisoso mag lwendni mag nam kata nopande ei kombe ei thuonde ei mbiru mag ajuoke mag bilo. Nyasaye wachne biro dwaro kata gimoro nolal pinje maboyo to wach Nyasaye miyalo ka ng'ato winjo kendo rwako aeto ng'ato bedo gi yie. Muma wacho ni wach Nyasaye miyo ng'ato yie. Yie a kuom winjo, to wach miwinjo en wach Nyasaye. Aeto bang' ka ng'ato oseloso yie kuom wach mowinjo, to wachno ywayo ono, to ono timore ne ng'ato ma kata ngima ng'ato ne rach, ma kata gig ng'ato ne ok nyalre, ma kata ng'ato nyo odong' e bwo daraja, to wach Nyasaye biro dade makele gole e bwo daraja. Kata ng'ato nowe ni en odong', wach Nyasaye nyalo dware mamanye machak rwake kendo. Kata ng'ato jochiende noyiecho law kuome, aeto owe duk odong' buga, odong' ka jochiende ohe kinyiere kodiedo, piny ochame. To wach Nyasaye miyalo man gi teko, wach man gi nyalo man gi duong', wach miluongo ni mach mawang'o, wach miluongo ni nyundo matoyo kata gima tek, wach Nyasaye, wach milero ni toyo gima tek motamo gik minyalo reggo, to wach Nyasaye biro toye ma ang' noregre mobed ka mogo mowuore matindo tindo. We aler wach Nyasaye ne ng'ama chunye oyawre, ma chunye oelore, mawacho niya, wach miler awinjo kawuoyo gi chunya, wach miler awinjo kawuoyo gi ngimana, wach miler awinjo kawuoyo gi pacha, wach milero miyo elona gik makia, wach milero kelo ngima, wach milero kelo gweth. Wera chieng' mar achiel malero niya, Nyasaye wuoyo gi Solomon ka Daudi miwinjo ngima kod tho nie lew ng'ato. Wach ma wacho ng'ato wacho kelo ne ngima kata kelo tho. Tene ng'ato nyalo dagi chuny tho mochome tir, chuny tho mayware rangach, chuny tho mane diere dipo dala, chuny tho manego ji pile ka pile. To ng'ato dagi kuom wach nondiki ni wach Nyasaye koler kelo ngima, wach Nyasaye kelo ler. Wachno miyo gik moko te moyie kuome yudo ngima. Wachno miyo gik ma onge bedo kare. Wachno keto yo kama yo onge. Wach Nyasaye miyo ng'ato ma samoro chinde noloko ura molokore janeko, pache duogo kare. Wach Nyasaye golo ng'ato e dhier ma jochiende nosechamo. Ap ng'ato gi nyotane modong' gi lwete nono, odong' buga. Wach Nyasaye nyalo dwokone mwandu. Agone Ruoth erokamano. Duonge pak odogna mina. Nyasaye malich mar loyo mar kedo. Jaler mar Kalvari, jateko ruon loch. Nyasaye onge gima osetamo. Gima oselo jaler mar Israel onge. Ng'ato dwa nobede gi winjo kuom wach. Gima ng'ato onego winji. Kata ji wuoyo kuomi. Anyuola wuoyo kuomi magalagala. Kata ji nyieri, dhano seyi. Kata geno ni oselal. Ma in bende neno adier onge. To wach milero nyalo kelo geno kendo. Kata tuo oserani ma tuo ketho dendi kamano. Muma lero ka Nyasaye wuoyo gi Musa e kitabu mar wuok ni winjo Musa, ana or wachna nochang tuoche pep. To ne wach Nyasaye koor, kata obed tuo ma ne iye, mane remo, mane chogo, kata obed gima okuodo ng'ato, kata obed gima onore machalo kansa, kata obed tuo mogore gi ng'ato modak mosebedo dekre mosethiedhe ndalo ka ndalo, ka wach Nyasaye wuoye milero tiende odhi gi iye ma ng'ato loso winjo kuom wach kona winjo ka Nyasaye wacho ni noor wachne nochang tuoche te. Adiera wacho ni kaonge kiawa ne wach Nyasaye adiera nigi teko mar chango tuoche, kata obed tuo motamo yath, kata obed tuo motamo osiptal, kata obed okimi machamo remo aeto chamo ring'o wechogo kende. Wach Nyasaye kowinjo nyaka kute mag okimi ringo a. Wera wach Nyasaye en mach mawang'o loch ka loch mag jochiende, kata obed chuny mar chien. Man golo ji kata nego ji. Momiyo jomoko pachgi wilore ma goye dero ka ok ging'eyo, ma gilos sum ma gimadhi ka gikia. Mine ka ng'ato olokore wi wuoyo kende, mine ka ng'ato gino daro kama nyo en tie. Awuoyo kodi gi sani kuom wach mar Nyasaye mondiki ni wach Nyasaye ne nitie ae chakruok, wachno ne nitie. Gima timino nyo biro nyoro, wachni ne nitie, en ngima, en ema idwaro, en ema iyie kuome, en ema en gi teko, en ema en gi loch. Muma lero ni wach Nyasaye no, wachno yawa yawa gik modinore, wachno kelo gik moko bedo kare nikech en kata bed mana mudho mandiwa moimo ng'ato ma ng'ato odak e mudho motwe, en e mudho, en e dong', en e mudho ma ok onyal magalagala molorone. Wach Nyasaye man gi teko, wach no koa malo ne ng'ano, wach no doko ne ler, aeto ler no kelo ngima, aeto dhano bedo mangima. Kata yie mar chunyi nyo jachien onego nera gik mikale pek kendo galagala, wach no nyo miyo geno ni olal, to wach milero tinende, wach Nyasaye mar nyiseche, wach Nyasaye mar umbe lwenje, wach Nyasaye mar atego, wach Nyasaye manolocho nyaka chieng', wach Nyasaye moluoro wachne, wach Nyasaye mawuotho e singruoge, wach Nyasaye morito singruoge maler, wacho ni Jehova no singruoge mowacho ok oloki, kowacho ni en e to en e, kodagi to odagi, to wach mosiro ok owil. Noera oluoro singruoge, Nyasaye oluoro wachne, Nyasaye rito wachne, Nyasaye timo wachne, Nyasaye locho kokalo e wachne, Nyasaye lor kuom wachne, Nyasaye tiyo kuom wachne. Ok odewore ni kale ang'o, ok odewore ni neno ang'o. Kata ibed dhako ma jochiende notame nyithindo, ai jochien oloro iye, iye owuore, iye otop, higni kalo loro duogo, ok onyal neno nyathi. Wach malero nigi teko, nyalo chweyo nyathi sani ni ng'ama chunye oloso yie ni Jehova ka in ema iwacho abiro timo nikech iwacho. Kaka Petro wacho ne Yesu ni Ruoth ka in ema iwacho nabi, kata nam pok ne ng'ato wuothe, kata pi pok ne ng'ato wuothe, to wira wach in ema iwacho no Ruoth abiro. Mano e wach ma ng'ato nyalo donje. Dhako malor ma chunye ool, moseywak ma geno lal, mosewuotho kuom jothieth, mosetieko pesa, wach milero ok ng'iew, onge nengone, nengone ok inyal, ng'ama dinyal nengone onge. Nokele kuom ng'wono gi kech, nokele kuom hera maduong'. Wach Nyasaye mondo okonyi kwada aeto kech koth dhano. To mae gimomiyo Nyasaye oloso thuolo mondo walalre e wach Nyasaye man gi teko. Kata nyathi ma onge adiera, wach Nyasaye nigi loch mar timo ni ono gi sani. Wach Nyasaye nigi dwoko mar gima nade matimi. Wach Nyasaye nigi rayaw mar ich manolorore ma ok nyal make nyathi mane jochien odare gweth kod hawi mar ich. Awuoyo kodi nang'o? Wach Nyasaye milero en rayaw ne gik molor, en emoyaw gik manolor, manolor ga juoke, manolor gi jomiriere, manolor gi jombwafwa, manolor gi jorieko magalagala, manolor gi Satan. Wach Nyasaye yaw kata bed gima omako ng'ato ka ndulme magoyo ng'ato piny. Wach Nyasaye nigi teko e wiye. Wach Nyasaye chango ndulme, chango unwa. En e chang manyalo chango ng'ato. Kata obed gimoro moonore e ngima ng'ato, momiyo nyako ok nyal tedo ne weche manowachi. Alero wach Nyasaye chieng' onogo Yesu ja Nazareth nowuoyo ratego kowuok oko ka Satan olime bang' kosea lamo ndalo 40 otieno 40. Satan nolime kawachone niya, kech oromi, lok kidi kuon mondo icham. To wacho nondiki ni winjo dhano ok odak nikech chiemo, dhano odak nikech wach Nyasaye. Tiende nalero ang'o gi sani? Dhano odak nikech wach, mondo ng'ato obed mangima. Kata koro tuo osekethi kamano, kata geno oselal, gik moko onge, kata dala oseywere gi ywech, kata mor mar chunyi onge, kata tich onge, ni iwinjo wacha wacha wach kende. Kaka jasure cha nonyiso Ruoth, baba wacha wacha wach kende, wach no dhi timo ono. Wach mane Yesu ja Nazareth owacho noyaw Ogonyo kijana mane osetuo ndalo mang'eny. Wach nigi teko jowadwa, wach nigi loch gi nyalo, wach nigi duong' ma ok law. Chieng' moro achiel owuoyo gi Bartimeo, ma Bartimeo kopenje niya, dichwo idwaro ang'o? Wacho nadwa nanen kendo kuom yieni no isechango. Yesu nowacho awacha wach, wach notiyo. Kata mana sani injili mwayalo en Yesu, wach ma nobiro e kit dhano, nobiro e dhano yie. Sama ilere en Yesu ratego, sama oa malo en Yesu simba, en kende kende nyarombo ne ng'ato ang'ata ma wach moro nigo magore kod ngimane. Ruoth omiya thuolo mondo a malo, aol wach e chunyi gi ngimani, aol wach e pachi gi ng'eyoni, aol wach e ringri mondo ine teko mar gony mar joma otwe, kata gimoro nolor. Wach makele gokinyi sani, yaw gima nolorno sani, kata nyithindo lal ni oko, wach no duogo nyithindo e dala, kata ng'ato uro mako, wach no golo ng'ato e ura, kata bed ng'ama puth ma ok nyal wuoth, wach Nyasaye dado puoth, wach Nyasaye golo muofu e ngima ng'ato, wach Nyasaye miyo nyaka rong'onde diro ludhe, wach milero chiro nyaka joma tho, wach nigi teko nyaka piny ruodh mudho mar joma tho winjo wachno endo. Piny Bethania chieng' onogo mane Yesu odonjo dala gi Lazaro, Yesu nowacho awacha wach kokoni winjo Lazaro, chiew oko, ae bura e liel. Noluongo Lazaro wuog oko chieng' onogo. Lazaro noa e liel kotwe gi lewni mag liel, nochiero ngima. Wach Nyasaye tiyo, wach Nyasaye ngima, wach Nyasaye osetem. Ere gima itemo go Nyasaye? Njele dwaro gima omoko gi ng'ato, njele dwaro gima okwamo gi ng'ato, njele dwaro gima olawo gi ng'ato. Ka yie oseidhe gi sani, e wach miwinjo kode sani, wach manyolore no yawre, tuo ma in go no chango, gima onge no Yesu kelo, gima nyo lal Yesu manyo, gima nyo jochindo mako, giwe nying Yesu ja Nazareth. Kaw yie mondo alam kodi Nyasaye, kata bed mana tich midwaro, Nyasaye mar mbaka mar omiyi tich, walam kodi Nyasaye kiyie e nying Yesu Kristo. Rie bari e TV kata igo chonge piny ka chunyi oyawre nyim Nyasaye ni yie a kuom winjo, to gima ng'ato winjo en wach Nyasaye. Walam Nyasachwa. Erokamano Nyasaye maratego mar loyo. Amina jakondo mula ruodh muma. Osana birigida ruodh warruok. Ng'ama chal maromo kodi onge. Yore duong' kendo ikech jogi. Iane gi malo kichango jotuo. Igony jok motwe gi kuom wachni. Ichung e singruok gi Nyasaye kuom jok mok nyal. Ipar chi liel gi nyathi kich gi jaduong'ni. Ipar mama ni Nyasaye malich mar mbaka. Iyaw yore mag jok molor maonge tije. Nyasaye ting' jok maywak malo. Iywe pi wang'i kuom wachni Nyasaye. Erokamano nikech wachni ngima. Iyud duong' kisiro wachni e thuoloni ne jatichni moyieni. E nying Yesu Kristo akwayo. Amen. An jatich Nyasaye ma Nyasaye otimone ng'wono mondo ochokre kodi kawuono. An Pastor Alfred Otieno Doyo, awuod Nyakach, kamoro ni Kandaria. Agone Ruoth erokamano miya thuolo ka in gi wach ma Nyasaye wuoye kodi mondo wakonyre kata walam mathoth e weche mantie. Inyalo dwara e namba na mar 0723 3968 05 kata namba mar Airtel 0101 3968 05. Chokora e God's Divine Word Ministries kendo wan e piny Karanja stage Kibera kanye ma wantie. Branch machielo ni kayo, Makonge ni Jogo Road, branch machielo ni Dandora, moko be ni e piny Kisumo Nyanza. Ka Nyasaye otimo ni ng'wono warwaki kendo dakaw thuolo ni mar timo mos ahinya ne jodalawa joka Pambo mowito mama Dorin. Nyasaye mondo omigi kwe, Nyasaye mondo olochnegi, Nyasaye mondo ogi, kwe mar Nyasaye mondo osirgi e nying Yesu Kristo akwayo. Shalom. Gini en marwa mar Jaluo. Amen. Limoya wendora abali limoya olimoya wendora japuonj limoya.